Jatend migao mar Riwruoge saga kod dongruok mag ohelni matindo Wycliffe Oparanya ojiwo Afrika mondo omi oti kanyakla ting'o malo ohelni ka gilose kinde nyasi mar jiwo ohelni matindo pinje Afrika ma ugwe mano bagi boma Nairobi. Jatend migao no opuoyo lokruoge mabeyo ma osebede sekta mar Riwruoge saga kod ohelni matindo magikoni oseting'o malo dongruok mar johala e kor gwenge mag pinje Afrika ma ugwe. Gikwayo johala mondo oriwre kod saga mondo omi gibed kod yot e yudo hola kod sir mamoko. Zile relationship, zile contacts ambazo mume exchange, muendelee nazo zikuwe za kufana ili muendelee kuuziana hizo bidhaa ambazo tumeona. So let not just be the end, but just be the beginning of a united East Africa that can dance together, sing together, and sell amongst themselves. Such a trade fair brings us together as East Africa. And this is one way of integrating our economy. East African integration, we are dreaming. One of these days will be politically one state. Politically. And this is one way of bringing people at the grassroots together so that they are able to understand each other, they are able to do business together, and they are able to know the culture of each other. These boundaries are just there for administration. We are the same people. If someone from Tanzania stood here, someone from Kenya, someone from DRC Congo, Uganda, and the rest of them, you cannot know the difference. You cannot say, from just the look of it, this is a Kenyan. Okwayo machielo nyakwaro mga juang' e chendo ni mar oimore erokamano ahinya kuom medo ketera